Machiegni kawuono en chieng' Friday wan gi tarika apar kod aboro maendi ma dwe nindi mar adek, kendo en kinde ma higa dhi ng'wech ahinya. Nyoro kaka en dwe mar achiel, sani ndiko wan gi dwe mar adek, kendo bende rimna kama orume e ndalo apar mabiro en dwe ma orumo. Erokamano ahinya ni intiere kaendi. Nyinga en Okelo, winjane ni ang'o mwabolomoni ni oboke adek mantiere gieki, kachako kod oboke ma The Standard. Oboke ma The Standard wach maduong' mantiere kanyo en ni Mount Kenya risks losing DP slot. Mane wach mantin sani koro jogo ma Mount Kenya sani koro weche weko mag jalup jatend piny owacho nyalo bayogi, lemono nyalo bayogi kapono ni weche madhi nyime kagi kaka ondike oboke nindi en gimoro amora. Pressure is growing on Ruto Raila to consider giving other regions due to changing dynamics. Jubilee has already indicated it's not a must for running mates to come from the mountain. ANC is also claiming its pound of flesh in Kenya Kwanza. Magi weche mantiere kanyo ma ing'iyo ahinya kawuono, mane wach mapek masani koro oboke ni omiyo mano endo thor mar wach. A chairman like no other. Maendi en jaduong' Jackson Kibor notho ka ojegni 88. Maendi en chairman mar Men's Conference. Ing'eni ojaduong' manye jamara mwandu to okotugi, ong'eni kodak gi mon kaka ng'ama dichuo. Dhako bende okelne wiye, omiyo ne odivorce gi chiege moksedek go higni 50. Gidhi kote ka koro giti girumo kata rik to giti to owacho ni dhako ni osethaga nyako dhi 50 years. Kore ka koro bukore ni en higni 50, kore ka dhako neno ka dhako ni ok nyal dak godo. Dhako mane genye kwae muti. Kiboro wacho ni dhako ni ok odak godo. Koro ne gi mon ang'wen modhi okawo pesa moro matin, moro ma ike gina kwota mag higni ma entiere godo, iluongo ni Juanita, kendo odak godo. Chairman wacho ni dhako kone bed ni thagi. Mano chairman Kibor. Kore manyien chairman mar Men's Conference. Jomachuo mang'eny ahinya nyoyo ywage ka ng'ano endo madichuo manye tiyo, kendo nyoro mwandu ahinya, kendo nyaka nyithinde chieng' moro golo nyaka ne wuode bunde. Chuni aburu chwadi gi bunde ketugo ni doka mwandu na mathagra na manyo. Rit monda mi kaka chunya dwaro. To kini wacho ni koro ni gi right mane. Koro Kibor nye en jaduong' ma disciplinarian, ok odwa tugo weche moko mag oyelo gi Kibor clear piyo. Miyo koro ji mang'eny ahinya nohere kaka jakom. He broke all rules of marital conventions, earning his unflattering credentials as chairman of Men's Conference, an amorphous movement of men allergic to Valentine's Day. In politics, he dared the powerful, once telling President Moi to name a successor when such counsel was not welcome. He lived a life that was as colorful as it was controversial, but on Wednesday, Jackson Kibor took his final bow. Ondike weche mang'eny ahinya kaendi. Chairman yani gi weche mang'eny, nyora mwandu ahinya nyalo somo kaendi. Kibor, self-made tycoon who did not fear to speak truth to the power. Mae wach mantiere kaendi. Nikoro kaendi Kibor 85 divorces again. No divorce mwona de. Tugo kode Kibor kudu. Kiwe ni tugo. Kila mtu atoke aende. Kendo ukendo nyako maten mapesi. Kendo dak godo sani endi. Wacho ni kora pesa ni kano dago to koro miyo ojisikia kama kijana. Chairman ema nitie kaendi nyen gi nyithindo 26. Joge gite nitiere kaendi anako oboke ni oketo gi ahinya. He advocated for boy child rights. Gideon and Ruto mon Kibor. Mano wach mantiere kanyendo. Jackson Kibor en wach mantiere kae. Court battles that defined controversial businessman. Mano wach mantiere. Sama bede koro Raila Odinga nyoro mo mano endo kod Archbishop of Canterbury Justin Welby, head of Anglican Worldwide Communion. Mar Raila benyoro mokode banka Ruto benjano osero mokode maendi e gwenge mag UK. Nyalo somo kivumbi kanyo endo kaka koro jogo eko mabotenre gi Kibaki kata wede Kibaki makagi kachako rudo wachung' kochakre gi Governor ma Laikipia Nderitu Muridhi. Small parties using Azimio popularity to grow support base. Mane wach mantiere koro dundo buche matindo gi eki koro yudo ka koro gi makre mateka ahinya e Azimio kanyo. Do you support ODM plan to give direct nominations? My watch manyete kahinya podo ng'eny. It will give the party a chance to win seats. Watching unpopular aspirants will buy tickets. Mana weche kaka ji nene mang'eny ahinya en kamano. Ka wadhi nyime
wachma ntiere ka indi oboke ni mandi ma the standard kawuono onge the pulse kichano ka odwa dhi ng'wech ahinya. The pulse en ma ji ritega entie the invisible Kali OG transformation of a musical genius. Nyalo somo ka indi oboke ma the pulse entiere ka indi bro kawe ang'eni rowere rite ahinya. There's no holding back as sprint to league finish line gets hotter. Liverpool now have 69 points, one behind Manchester City. The Reds haven't been this close to citizens in 3 months. Mana wachimantire kanyoendo sanindi koro en ng'wech mara iri titi. Liverpool gi Manchester City tarik 10 to giromo dwa gwere odhi bedo motielore. Oboke ma the Daily Nation en ni another false marriage. My watchman tire Kalonzo watching mistress has snowballed into uncertainty with Azimio coalition, with the biggest bone of contention being the contents of an agreement member parties signed last weekend. I mean, Komondi ne get the signing gini ko giwinjire na. Why treat us to all these theatrics? Sama usenge nusete mo signing marumu keto koku. Okisom gini. You believe people have come out of. When you are doing a deal, when you are signing a deal, ensuring your details make the deals. I believe in you tell lawyers, man, you'll understand agreements, you'll understand the deals, man, getting lawyers. Mio, Kagi what you know, gini maber, makodoga. Kalonzo blows hot and cold on Raila. The name and slogan of the coalition party in the elections, Manogi Matage, zoning and fielding of candidates among affiliate parties, choice of presidential running mate in August race, power sharing formula with affiliate parties, the structure of the party. And Wachmateka Henya, with many Wiper members, we shall be able to impeach Odinga if he fails to honor the deal we signed. DP Ruto started campaigning immediately after they were re-elected in 2017 because he knew that he was focused on the presidency. I will also start my journey to State House a day after swearing in Odinga as president. Kalonzo loso mangenya hinya ma in politics sometimes ndiye cards gimoko ma iketo chini ya meza ukikiti keta malo te eno doja ko campaign kaka Ruto koro ene campaign te koro chala gima ne be nyalo campaign ya samo yodi en competition to kapono ko yodo to. Jackson Kibor, Chairman Kibor, unlikely hero of many Kenyan men. He was the honorary chairman, patron, and guest speaker of the metaphorical men's conference. Confusion as State House disowns planned Mount Kenya leaders meeting. Janoka kanze dena nyo wachonine unge bura mora wanulungu ma State House kod jotelo mawuok Mount Kenya. Raila to follow Kagame script in graft war. Mawachimantira Raila kusane koro bro tiyo mateka mamondo miolo kaka sani Kagame sobira koro doko chene wechego eko maga Mibadhi Rwanda. Azimio la Umoja presidential candidate Raila Odinga on Wednesday pledged to accept defeat in a free and fair poll this August as he recalled the disputed 2007 election that plunged the country into chaos. If elected, he vowed to borrow heavily from President Paul Kagame's strategy against corruption in Rwanda, saying Kenya loses more than 700 billion to graft annually. Mano, machimaber. Wachima Kalonzo ni kanyo inyalo some kakoda mondo mikoro sani mondo oket ayanga winjruok manyien tieno okete ayanga mondo jiong'e ni to en ang'o madhi timore. Pajo somo gi jondiko ka nitiere ay koro kawoni ng'eni en chieng' mar Friday. Lendo ng'eny kabisa, lendo ng'eny ahinya. Ay koro ka nitie magiki mag counties nyalo ndiko ka nyalo somo kanyo kaka counties sanindi koro tiyo achiel kachiel. Ka wadhi nyime matang Amerika ni to bakindi ma parade kod beach.
abo kamano ndo nikech magi ng'eny ka gina lendo gin makoro gitiap ka to Oboke nigi lendo mang'eny malich manadi. Koro nyaka wabi e weche mag tuke. Klopp weary as Liverpool gather title momentum. Klopp wacho ni sani pod wang'iyo matuke ma wantiere godo, ok wang'i mago eko magin liga. Oboke makao kaendi mogik en oboke ma The Star wacho mantie revealed Uhuru's influence on Raila Azimio campaign. Sani koro Uhuru wacho ni ema koro miyo Raila bedo kod teko mang'eny ahinya kuom jogo eko mabende ne gin johera ema koro nonyiso mondo mi ochung' kod Raila. Mane wach mantiere. Machielo mantie kae Nairobi Expressway Kenyatta Legacy Project nears completion. Man kosa nindi koro ma expressway ma Nairobi chande wacho ni koro sani ochopo kuma ogikie koro odhi romo. Wach machielo man Kibor bende ni kaendi inyalo somo seche makoro wadhi nyime gi mamoko. Ruto faults Uhuru Raila for economic mess. DP says if elected, he will address issue of commodity prices currently affecting Kenyans. Okang'eyo kaka maendi wanyalo wacho nikech Ruto en deputy president. Okang'eyo ni ang'o mono gi bet piny mondo kaka government mondo gitim gini. Okang'eyo ahinya. To magi kaka samaro siasa again. Aspirants told to hire therapists before polls. Registrar says many Kenyans are poor losers, causing them despair after failing in politics. Mane wacho mendini ka koro yobi koro imany koro ng'ano mabende bro bido ka koro mi hoch jahocho moro mabro hoi maber ahinya nikech oyombi campaigns. Azimio vote lock Ruto out of Nairobi. Azimio la Umoja leaders have lined up series of campaign rallies across the 17 constituencies, vowing to lock out President William Ruto. The rallies happening in absence of Raila Odinga are spearheaded by combined force of ODM and Jubilee leadership. Since Wednesday, the team has been traversing counties, drumming up support for Raila, even as they take aim at Ruto, who they described as unfit for the job. Mano iweche mantiere kanyo. Azimio dhi nyime gi campaign magi ma Nairobi. Ang'iyo kaendi weche moko madwa keto achiel kaendi. Cops to be fined 1.2 million for quitting before decades up. Nonro says inspiring recruits should take their time to evaluate if they are ready to serve. Mane wacho mantie sani koro police ende koto moko wuoka piyo kapok oserve kata. Police officers could pay a state up to 1.2 million if they resign before a minimum of 10 years of service. The National Police Service Commission has issued advisory to recruits. Commissioner Naftali Rono said aspiring recruits should take their time and keenly evaluate whether they are mentally prepared to serve the nation for more than a decade. Mano en gima koro wach kanyo ma ka in police nyaka bed ni bo serve at least for 10 years kore kinyalo wuok. Ok ni wuok ayudo ni iti wuok. Mudavadi will meet aspirants on Monday to plan for elections. Mudavadi boro moko aspirants mag ANC sambende Raila inherits Uhuru's support outside Mount Kenya. Mane wach mantiere. Defections galore rock big parties. Ji mang'eny ahinya makoro dar e dundo od buche madongo gi kidhie mago eko matindo mar mondo mi gine kaka ginyalo dhi yiero madwe mar aboro. Ji mang'eny dhi bedo gi ji mang'eny kabisa. Mema yiero pani dhi bedo gi candidates mang'eny ahinya in August polls nikech ji owuok mainstream parties, ji odonje parties matindo. Mano nyiso ni ji dhi bedo mang'eny ahinya. Kang'iyo kaendi United to identify ban fans who threw objects at Atletico Simeone. Manchester United are identifying fans who threw objects at Atletico Madrid coach Diego Simeone after the Champions League match, with those guilty facing a three-year ban, the Premier League said. Manyaneno ka samanye osego team mar Manchester ka Diego Simeone ma en coach mar Atletico ringo the dressing room to no bae gi chupni moko mag pi. Manchester United beruru jok ma en mpira. Inyalo loyi, inyalo loyo. Koro miyo sami dhi e tugo to nyaka ng'e ni gimoro amora nyalo timore kanyo. Timbe moko manjore machach mag bayo coaches gi nikech olow. Nyiso ni podi brom na low nikech timbe maricho machal kamago.
mipira te ji gin 11 e pap koni gi koni, une pabu Old Trafford, ilo kuro, kose lo kuro uchako bayo ji gi chupni gi gik moko. Mano en tim marach kabisa. Fans makamago onego bed banned from the stadiums. Okara ni Manchester kende, all clubs ni beni wayie ni sama tugre maber. Koloi ndio mchezo, kiloyo pia ndio mchezo. You take it in equal strides. To kinyale keto ni koro ni uoni nyaka ulo nyakulonga. Jo Manchester chiuru luor ne coaches. Erokamano wabro weyo gi kanyo. Ang'en jo Manchester mang'eny mantie kamera sani endi kawuok kaka ni tadhi karwako helmet nikech ok adwa wache ni Friday, warom next week on Monday.